Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien to mana weche ma korka siasa koni ni ywaruok e kind kweth ariyo malaro telo mar duond bura mar Jubilee medo dhi nyime ka odiochieng' ma kawuono ne ochuno mondo mane en jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta odhi otheg ywaruok e kind kweth go e log tich mar Jubilee. Kaka George Batileronwa, ywaruok osebedo e kind kweth motelne kod jaod bura Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee men Jeremiah Kioni. Kinde maduon buche mamoko manyo kaka ginyalo medo bedo motegno kokalo ndiko jokanyo manyien motelo ne yiero mabiro. E duond bura mar Jubilee okak mar pogruok medo mana bedo malach. Ma bang' kweth motelne kod jaod bura mar pinje Afrika ma ugwe Kanini Kega kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni yawo amen mar laro tend duond burano. Tarik 15 dwe mar ariyo higani, Kanini Kega ne oyango ni ene jagoro maduong' mar Jubilee manyien kaluwore kod romo mar kuku mar jokanyo mag duond burano. Mabende ne gilieko ni ne oketo jaod bura ma Eldas Adan Keynan kaka jakom kendo kao kar David Muradhi. So from today we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. Mana bang' thuolo machuok, Jeremiah Kioni ne owuok apiaya kendo oyango ni ene mapod en jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee kane owacho ni tim mar Kanini Kega kod Lange nen mar temo loko telo mar duond bura mar Jubilee. There has been an attempt to hijack the Jubilee party. These attempts started way back in June of last year. Kata bang' Jeremiah Kioni dok nyaka log tich mar duond burano, ywaruok ma piny ne pod gidore kind kweth ariyogo ka Lange Kanini Kega kwedo kweth mar Kioni kuom siro ng'anyo mar Azimio, to kweth mar Kioni seyo Kanini Kega kod Lange kuom dhogo Jubilee kendo yango ni gitiyo kod piny owacho mar William Ruto. Ywaruok ne ochako muoch kawuono e kinde mane johera mag kweth Kega kod Kioni ne orakore log tich mar Jubilee kilelesho Nairobi. Gino manochuno mondo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi mar kelo thek bang' obila chako tiyo kod iro machwero pi wang'. Kanenore kama osiro kweth mar Jeremiah Kioni, Uhuru nyiso ng'ata ma ok mor kod telo mar Jubilee ni onyalo wuok. We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings and we shall call our meetings as and when. And the membership of the party will decide the future of the party. Yes. And we don't need to be governed or to be ruled or to be pushed by police or to be... We will make our decisions. Na hata wakati walijaribu kutunyang'anya chama, tulienda na tukafuata ratiba ya kwenda kotini mpaka tukapata haki yetu. Jatend piny na machon bende onyiso obila mondo bed motang' kik ti kod gimarach kod piny owacho e chulo kuro mag weche siasa. Koluwane cheke winjo rit jopiny to ket jopiny kaka wasumbini. Na mimi nawauliza maofisa wetu wa polisi, jameni fuateni haki. Na tumewaona sasa mara mingi sasa mkienda barabara ya kukosa kufuata haki. Na tunawaomba hata wale ambao wako huko warudi kwa stesheni zao. Kazi ni mingi huko nje. Wawache kuja kutumiwa. Pogruok e paro mamedore kind jotend Jubilee nyuolo penjo kabende duond buche mag siasa mathurka ochung'e mise motegno mag chike matayogi. Koso josiasa tiyo kod duond buchego mana kaka ngas mar manyo telo ka chike magi to ok gidew. George Bati, Ramogi TV. Mano jatend